Jodak e sub-county ma Nyatike dwaro mondo mi piny owacho ool kata maram e kuonde maricho mag apaya mawuok Masara kochomo Sori ma gedo mare osekwamo kuom higni maloyo 3. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mathoth. Dweche pod medo kalo ka piny owacho pod dhi mana nyime kod singo tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori, apaya ma gedo mar osebedo kokwamo kuom higni malach. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori mar 5 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ni gedo mar apayano ne dhi nyime bang' kinde machuok. Kata kamano, dweche maromo 6 koro osekalo ka gedo mare pod okwamo. Ono osethirowa kabisa nikech koro sani mokwongo kaka ng'ama nigi lony e weche mag usafiri, ing'eni ka yo bedo marach to mokwongo transport cost bedo malo. Kata mana in terms of maintenance nikech geche koro kaluwe to kethore mang'eny kabisa, koro maintenance bedo malo. So maintenance bedo malo, cost no bedo absorbed mana gi the common mwananchi. Nyaka sani apani kowuok Nyakweri nyaka Luanda okalore, kendo jowuoth sani oweyo tiyo kod apayani ka giluwo lalo moro molos kod yien. Olalono ma bende mokuom jopiny ema koro gero, kendo nyamburko ma koro tiyo kod olalono chulo omenda maromo Sh100. Yien no mano initiative mar jogweng', and in fact en kijana achiel mano biro gi paro no nikech koneno ka koro dhano chandore. Mokwongo ing'eni bridge ni luwo ka o connect ji gi joma Nyakweri madhi Luanda Konyango ma ok nyal luwo the main road which is a national road. Gimomiyo bridge no itiyo godo en ni koro ndara mawuok Nyakweri kochomo Luanda ok nyal kadhore. Koro that's an alternative route ma giluwo. Adwa wacho ni nyaka sani that bridge is not for the county. So nikech koro already osebedo alternative road ma konyo jopiny nikech en ma koro ji nyalo connect kode koa Nyakweri kochomo Luanda. Kanyo chone wabedo gi romo gi CS mar Treasury Bwana Mbadi to ne wakwaye ni mondo ng'iye kaka onyalo konyowa mondo wayud derechni moko. Jakom ma jopur e kar purno Maluwa Kuja irrigation scheme okeoremo wach ni rach mar apaya mowuok Masara nyaka Sori osethiro chenro magi mag pur kawacho ni jopur koro tiyo kod omenda mathoth e sombo ochele magikayo. We would also want to appeal to the government that this road, this our tarmac road passing through the scheme be completed. They promised us they would do it. We also believed it would be done. It is only 2 kilometers, and this one is making the transport of rice from this scheme to be difficult. So instead of a market of 65, we are now giving a market of 55 per kg. Jowa ma uso gik ma perishable goods machalo kaka nyanya, afuoto and the rest koro yudo lal mang'eny kabisa nikech sama gi transport gi e yor matungni to breakages bedo mang'eny kabisa. Koro en lal kabisa ne johala kendo en gima osethirowa kabisa e yor ohala kata yor wuoth. Jod bro Manyatike to modegi wani kinde midhi tiek gedo mar apayani nyaka sani koro kong'ere nikech kata mana ng'ama ne omiyo rak mar ga apayani ne owito ngimane dwe achiel mokalo. And you know when a government project has been awarded, we cannot put anybody in it. So that project is supposed to go to the same company. So this road, what we are requesting now, we know we cannot be tarmac immediately.